E kaunti ma Migori moko kuom jokanya sekta mar somo dwaro mondo piny owacho kel chenro mar chiemo ne jopuonjre skunde mondo res kwan jopuonjre mathoth mawuok e familia manueng'o gi ni piny. Jafwambo marwa Juma miyowa lerno. Nengo mamalo mar ngima mosebedo ka mede pacho ka kinde ka kinde koro oweyo ka jokenya mathoth buonyore gi pado. Moko kuom familia manueng'o gi ni piny ok nyal yudo gago nyadidek e odiechieng' achiel. Koso gago makare osethiro chenro mag somo e skunde mathoth e kaunti ma Migori. Feeding program to vulnerable students in school would be a game changer. Lots of kids are starving. That's a fact. And it's painful to see a child coming into class hungry and cannot concentrate. Skun primar no manombo maidore e subcounty Masuna East en achiel kuom sikunde kaunti ma Migori ma jopuonjre mathoth yudo pek mar somo nikech onge mar gago makare. Poverty index around this neighborhood ni malo kabisa. I want to say nikech nyithindo mang'eyo gi aluongo buche mar jonyuol ka thoth jonyuol man kaka wacho almost 70% yuto mag ni piny. Japuonj maduong' mar skund primary mar Ombo David Okelo wacho nitiere kwan jopuonjre mathoth ma seche ma jowetegi dok pacho mar yudo gago gin gidong' e sikul kendo gimodho mana pi nikech gionge kod geno mar yudo gago ka gidok pacho. En so sad ka en sa lunch tiyudo ka nyithindo madhi kata par gi wiye oluoro bohol kanyo gituomo pi, ka gisetuomo pino to gimodho to ginindo girito sa class. I've witnessed this and it is a very painful situation. Parts of our nation, some counties are actually introduced that, like in Nairobi. The governor there is doing a tremendous work. Prayer is that this county government of ours should reconsider that. Newane mai ostio chendo mag somo mag jopuonjre gi. Ka poni lunch program nyalo bedo school ka nyithindo nyalo concentrate. Thoth jonyuol man around this place gin jonyuol mayuto margi ni piny. Ginyal chopo dwaro mar miyo nyithindo gi chiemo kaka dwaro. Lipot yang ni jopuonjre mathoth masome mokuom sikunde e kaunti ma Migori maidore e kunde dak manueng'o ji ni piny osebedo ka leo sikul nikech gidhi manyo tijego mag lwedo mondo giyudi kaka ginyalo chiemo. Juma, Ramogi TV, Migori.